Alosi wach budget ni mapod liet. Osiepena mosewere ni en activist ni wacho ni budget iloso lejiko badi onge wach. Lejiko no en jikon kamitede. To kamitoke to en office mbade. Kendo nyalo bedo ni wan gi gik manosebedo past lejiko kuno 10 years ago to pok obedo implemented nyaka kawuono. Kata yo maneno mbadi otere pesa mang'ado tok dalagino. No chak wach ne sirikand Kibaki modhiye mar Uhuru manochope mar mbadi ndiko ka pesa no chopo. Kiki par ni chiemo kosetoki mo wach mumi list ni madhi ne ng'ane mano ok bitiyo. To bende sama ung'anyo ne bunge koso ung'anyo ne president. Do kana no kung'anyo to Ruto miwacho wachne to pesa to ni bunge machiwo. Omiyo wach maru mar ng'anyo ni ena ni kano onyuoli jang'anyo to salulu miwinjo ke ng'anyo no mit ni ma ok ng'i kata ne titimo gima ber koso gima rach. Ure wach mar ng'anyo nikech nitie chike Kenya ka mitimo go gik moko. Nitie bunge kacha chik mipogo go pesa. Chik nie molotir ng'anyo ni ok bi konyou nikech be kata ni kipenjo nyaka ne wachak ng'anyo onge gima no wase ng'anyo ni mondo tim ne luo kendgi motimre. Ng'anyo moko osekelo lokruok ne Kenya. To ng'anyo kaka joluo mokelo lokruok kaka joluo onge gima no kelo lokruok kaka joluo en donje sirikal gi Ruto mondo ket jowa mong'e thagruok ma wan ge kor gweng kuchocho oketnwa mwandu mitiko go thagruoge wago. To ng'anyo to aeuru ubro turo tiende kayiem bende onge ng'ama ngima ne dirom gi mwandu onge ng'ama ngima ne dirom gi dongruok. Nyathi achiel kata riyo matiende oture ng'anyo no ebe jodala gi ywa. Ero kama na nyalo miyo dakika achiel ng'ato ka ng'ato mar mondo miwatie